Insurance ni wang'iyo kaka mwalimu nyalo chuloni nikech ing'e ni ng'ama japuonj kata jakanyo ka nie tich to nitie kaka jatelo jotendgi kata company kambi margi chulo negi insurance. Sama koro gia e tich tiyudo ka koro thagruok bedo mang'eny nikech koro inyalo bedo matuo, hiki bende koro ng'eny, nyithindo be samoro ok konyi. Emomiyo Mwalimu Sacco biro ni mondo ong'i ane ni to jogo mosewe tich, jogo mose retire wanyalo konyo nade. Koro wan gi insurance bilano. Wan nyaka gi insurance mar mtoka ma bende ginyalo kawo. Wan gi udi mwanyalo migi, wan gi puothe. Koro products odhuro, Juma. Wan gi products manyalo konyo ng'ato ka ng'ato. Ibed ng'ama nyien, ibed ng'ama osebedo kodwa madhi mbele, ibed ng'ano madhi retire. Mago te nitie. Ing'e ni thothne kowinjo Mwalimu National DT Sacco, wan wang'e ni mana en mana mar jopuonj. Tipimonwa kanyo kaka ne nochakore. To kang'eyo ni jomoko matimo tije mamoko bende gin gi thuolo mar bedo jokanyo magu. Mano adieri, Mwalimu Sacco nochakore kaka mar jopuonj kende. Hie hie nochakore higa mar 74 gi dhano 11 ma thoth jogi noa e kambi mar ndiko jopuonj mwadendo gi dho ngere ni Teacher Service Commission. To tok mano ne gineno ni ber ka ginyalo riwre gi jopuonj mane gigwelo jopuonj ahinya ahinya ma ae sekondar. Koro kuom higni mosekalo wasebedo mana gi jokanyo ma ae sekondar to gi jogo matiye e kambi mar Teacher Service Commission. Lakini kochopo sechegi to daher lando ne jowa ni Mwalimu Sacco oyawo bade. Wayawo badwa nikech koro wang'iyo kaka piny bende medo lony, jopuonj bende ng'eny. Koro sani obed japuonj apuonj, ibed japuonj mane wadendo ni chekechea gi dho Oswayo. Mago be wan go. Pod wan gi jokanyo magwa mag jo sekondar, wan gi jokanyo ma ae tertiaries kaka universities gi colleges. To maber maduong' moloyo mago te to ni koro ng'ato ang'ata man gosara ma yudo osara e yo, e yor tich mano bende orwaki. Ng'ato ang'ata man gohala moro manyalo dwaro kungo kodwa bende warwako ka. Ngeche ni koro walando ni Mwalimu Sacco oyawo dhoode ni ng'ato ang'ata manyalo dwaro mondo oti kodwa, warwaki. Oyaw ne ng'ato ang'ata madwa ni oti kodgi nyakwara Mogajwang' higni 50 ma gidhialo nyaka ne gichak bedie e Kenya ka mangima nyakwara Mogajwang'. Ahinya ahinya.